Familia moro e kaunti ma West Pokot yuagora tich gi bang' nyargi moro ma jaklas 12 bambi gi ji 8 e gwenge ma Sina. Familia no wacho ni kata obedo ni osemaki achije 2 ma itudo gi timno kendo chwal e doho, oboke mag burano to pod onge doho kendo burano pok ochak kata winji. Familia no wacho ni dwe achiel osekadho nyaka ne gigo lipot mar timno, to kata kamano onge okang' moro amora mar chik mosekaw ka ne achijego ka koro gin kod luoro ni achije mamoko 6 ma pok omakigo ok bi maki kendo wach burano nyalo biro lal Meru. Anyanno mobambi dwe mokalo bang' achijego miye math moro magalagala mawilo paro. Komenda mar obila mar Pokot South Said Chungi owacho ni oboke mag burano ne ni kod ng'ikruok ma sani oselosi kaka wuon achijegi idhi chwali e doho kendo apedha bende idhi chaki ni achije mamoko 6 manoringo. Sasa akanipea soda nikakunywa. Kuna mzee mwingine anaitwa Edia akaingia kwa hiyo nyumba akaambia huyo mama tuongezee ingine, nikakunywa hiyo kitu, sijui ni nini lifanyika. Sasa akili yangu ilienda off. Tungeomba haki kwa sababu hata kwa sasa mtoto ni kama hata akili yake haifanyi kazi vizuri. Ukituma yeye akuletee kikombe, anaenda analeta kifagio. Hiyo ndio maneno imetupatia tisho kwamba msichana bado hata akili haifanyi kazi vizuri. Na wakati sasa ako hapa, ni sisi tu tunamjaribu kumchunga na kumuongelesha kwa sababu akili yake iko off kabisa. Nireharibu mtoto yangu hii yatima, hata kama natoroka kwenda wapi. Mwaka huu ni 2023, ninatafuta hii watu mwaka 30. Kama 2053 kama napita hapo nitawacha.